Bas, nyakwar Ramogi Jwang', ma Oyuma FM 1000.04 FM. Kaka ung'eya mapile, an iluonga ni MC Osum Kapita Chetho Ndiek Rege Nyuka Diboma Taro Lware Mogo. Nyakwar Ododo Jasula wendo kiwe yiere nyakwar Jabongo. Tiende ni kwarwa kwarwa ne gobunde to dawa to ne jawer. E batha lweta koka chich ka ntiere gi MC iluongo ni MC Nyakwar Kabat. Wantiere kode ka kawuono. Abiro miye thuolo kendo obiro mosou. Asto ntiere penjo ariyo adek mabiro penje kasto obiro duoka kuwinjo ayanga e lela. MC Nyakwar Kabat. Yes. Mose nyikwa Ramogi Ajwang'. Basi nyikwa Ramogi Ajwang' agoyonu erokamano kuom joma nena gi sani ma iluongo ni MC Nyakwar Kabat Nyakwar Nyonyango. Yuor Saronya Kisumu kata Poyo Thin to Gorude. Rabolo nyuol to onge chwore be kama rabolo nosedonjo ka chief pok nwaneno. Ma e wuoyi mane omiyo lela mar awendo masira ne konchiel omuoch mochodo thund miyo moro podi ma nyaka kawuono. Wan e studio kendi gi MC Ozum Kapita. Amor kodi kabisa ma iluongo ni MC Nyakwar Kabat Nyakwar Ramogi Ajwang'. Kaka iwinjo wacho no endo, an bende antiere ka MC Nyakwar Kabat. Niyiero mondo ibed MC. Ya, nayiero mondo abed MC nikech gini nonyuola godo, en gima ok ni apara apara, en gima nonyuola godo.